Fun zones, Kale Baringa. Ochalani moko wacho ni tich adek mokalo ka wawacho gima ne musonya kod joge nonego bed ni timo, ne nitiere paro mane liekore ni adieri nonego bed ni neno kopogore gi oko mar a stadium oyud thuolo mar neno adhula ni oko gi ji mathoth mok yudo thuolo mag yudo otiko. Mano bang' fai mano miwacho bang' okang' ma kama. Inene machal na Nairobi nopo waji nobet piny TM Willis Oleme nango kawuok tich waji nobet ka gima wacha kanisa. Jinde rito injili chon. Bang'i koro ji nok nyal chung. Ji koro chung e kombegi, gitingo kombegi malo. Nyaka tugo rumo. And then well organized, nentie kombe kata archives nentie kombe, Uhuru Park nentie ka kinyalo bet, ji no mor, ji be okote ko stadium, ji owe kionge gi ticket no kidhi. Paro ni namba ne podo kalo matin lakini ne wabet wangwana. Tunawacho kai ni wa Kenya wanga wangwana. Ka show us concern ni ijali wan to wambe watiyo kodi maber lakini kichako kelo blame games ka jo Kenya dhiga marach nikech giero bed respected sate. Koro the 12th man ngat ma important mpira ni ngi timu kaka tugo ngi kaka timu wachal ka onge the 12th man 1 million ni the 12th man ema paro ne gi pesa mane gi kaw ok wayud pesa ni lakini waparo ne gi ni ntie gima loso ngima kae maloko ngima monego ji okaw. Koro the 12th man is very important. Wan gi wasi sana ka wabodhi tugo Uganda semi-final kata Tanzania to koro the 12th man ok bi bed onge. Koro wadomro kafo weo miwa rusa kwa chopo semi-final to wakaw buses to wadhi to wanyiew kata kaya 27,000 tickets kata 30,000 tickets to support to bid the same. And unfortunately, one of the hosts needs to travel to another country and get only rights mar host semi-finals. But the 12th man be driving force mar Harambee Stars. Apparently, kata Ruto and the 12th man. The government mzima bid the 12th man. Gain a lot of support. Mabosi chu motivation maber. Passport jinya edo makala. Yes. Jabeni ngi passport. Kionge passport idonge sofa. Aginya loka o temporary passport. Kama mana matini makalo. Ikali chop Busia Tisedo. Busia Tisedo. Ineno kaka bus the stadium kaka jirite to sindikiza nyake stadium to wago koko. Wamor Kenya gini obiro sama ber. To mae mana wamark time ne the biggest tournament mabiro ma AFCON. Koro prepare team. Wangi in a week's time ka chano rumoni to wangi World Cup qualifiers more host kai I think 2 games don't to kai twice. Koro mano mark time. I hope coach bro trust the local to bro made the international matin to the momentum will keep going to the government to be lose hope okoro gibiwe gi kai to be my bro bet maber ka to go final to after final to immediately for se ka kikombe to Africa qualification, World Cup qualification.